Ang'eni kinde mang'eny osebed ka ijiwo ji mar mondo mi kata kopogore kod oil mar mondo mi opidh avocado minyalo kata tere pinje maoko kwacho ni mano pono returns mage nitiere malainya. To ponono en avocado kata kwan mar avocado adi madwarore ka ponono japur dwa chako pur mar avocado. Nyako bed kod ponono tons adi manyalo qualify ni koro ero magi tons madwarore ma koro inyalo chako export mar avocado ma pono nyalo kelo ni yuto mabup. Dr. Bell. Joyce erokamano kuom penjono. Gima timore en ni jok matimo export mar avocado gin jok mobedo license tok ging'eny. Mar ariyo ka wawacho ni wadwa mondo wamed jothurwa mwandu, ok ochuno ni nyaka ibed gi eka mang'eny ipidh avocado mang'eny. Emomiyo nitie gimiluongo ni riwruok mar jopur. Koro wakwayo ni ng'ata madwa pidho avocado kik ong'ine en puothe en eka achiel kata eka ariyo. Onyalo pidho kata quarter acre, oketie yien moko tielo moko 30-40. To ka wan gi riwruok, kaka sani wasechako wariwore gi jo Sirguto kendo waboriwo gi partners mamoko, ginyalo konyowa ni koro gikawo to wawinjore ni ka wamiyo gi avocado wa to wamiyo gi marom nadi. To nikech ka wang'iyo chiro maloka, sani jo Peru, Mexico, Central America, nicha yuto margi mar avocado odok piny ok negi kawo lemo mang'eny. Koro demand obedo very high Kenaka. Koro jok ma kata nen gi quotas mar timo export, sani ok nyal meet their quotas, nyaka gibi irwa. Emomiyo iwinjo ni nitie cartels gi jok makamago. Lakini wan wadwaro ni mondo jopur magwa mag joluo wariwre karachiel. Wang'i ni wanyalo formo units ma wakawo avocado kuom jopur to watero. Koro adwa wacho mana ni ok ochuno ni nyaka ibed gi puodho maduong'. Ka in gi maduong' to ber, lakini kinyalo kata pidho 20, tielo 20, 30 to gima ni yud to ibo yudo. Wabo timo chenro mar konyo jopur ma wan go mondo giyud soko, giyud markets mopogore opogore. Kaluwore kaka Dr. Rojo wacho, ipidho avocado mar export kosi ipidhe ma local. To mogik adwa mede achiel kuom Dr. Rojo wacho, wadwa kwayo jotendwa manie Luo Nyanza mag joluo, governors go, ni koro ochuno ni kik wuog Siaya kata Migori kata Homa Bay ni wadhi manyo kodhi JKU seche te. Bo chuno ni ka wanyalo riwore mondo wabed gi nasaris moko machiegni, nikech gimose bedo shida maduong' en ni idwa dhi golo kodhi Isinya. Mondo igol kodhi Isinya biter Nyanza, koro transport no gima kethore yo bedo a very very big loss. Koro discourage jok moko. Lakini kata idwaro keto 20, kata idwaro keto tielo 30, kata mna tielo 10, it is okay. Waruaki.